wadwa ni mondo iwaketie program makama kama kata wadwa ni mondo watim kodi gima kama kama to kinyalo yudo ka ng'ato kawi to ketie posta ni nie piem moro ma ji dwano lare ji go kura to ko wachi ni ini neno mna gini ka koro ndalo rumo ni kare no keti ga nyingi ni dhano nie piem igo kura adwaro ni kabed ni kambi moro moro madwa kelo piem kata gimiluongo ni award obed kambi aina maka koro insurance manyo chung kata manyo timo ne omiyo inda sawadi mar insurance mare over 1 million gik machalo kamago e gik ma wadwaro bato koningo be ni ng'ato tiyo gi nying jomoko mondo nwang' pesa na bede piem ma ji nogona kura fans ga nogona kura kabisa kendo ji nogona kura kabisa 2022 ama ne 2022 mana bedo number 1 e piem mar MC of the year kaeto ikawo bawe momiya mowir rangi ni mane gima nwang'e piem ama onge gimora mora mago kata pesa tadhi dala ka kuno jodala ni an mabedo number 1 maonge kata tonglo nyiso ni pesa ma jo piny go nwago kura ka kembe gi chamo maonge gimoro ma ng'amo bidhi piem yudo mano nyomiyo chunyo ng'ado ni onge gimiluongo ni piem manyalo bede jo piny ko era to era magik matimo beyo negi to beyo negi omiyo weche mag piem ni kia ni kambi moro wuok kelo piem ni ji piem kia ji yombore kia ka ng'ato bedo number 1 timi kombe ni kore wino kombe to en ba umuwir rangi mar goldi ni ago ni mane sawadi minwang'o kata tonglo oningo be ni fans ma wagi be kogo nwa kura wa appreciate gi omiya pesa kata nwang'o mana 300 to go komba nwang'o mondo mi joma moko bendo be tiyo matek gin be gibedie number 1 jo piny go nwa kura kendo ng'ado kuom gi siling kata para linga inya ber to bende linga inya berach aseling moromo to kura wacho ni mondo kwer gima kama okoningo ng'ato kaw nyingo gina koko kete posta no gina nie piem moro to kogocho no gina ini neno mna ka ji post no gina nie piem an be onge kama se post ni mondo kwa ji kuro go na kura ke na kwa kura bangja ma jo piny no go na kura te mabedo number 1 tama kata tongla chielo kanwang'o fans wagi be penjo rento yawa mwago kura ne jowa kini ng'ade pesa Singapore kuomwane wandak jowa mwago ne gikura gikobedo number 1 to timnwa kata celebration moro aluonge kata jo era na dala na kata pap kamoro kata ba moro takono gini aloso nu dhok aloso nu diek rombe gwen rech chiemuru mondo aduok nu wero kamano kuom tich maber manyo timo mar gona kura momiyo bedo number 1 koro jo piny neno ni wawuor nikech wayudo to gimomiyo gionge oneno kitingo bauni ne the best MC of the year to gimimiyo gitonge kata gimigone gigoero kamano onge koro agombo ni kambi mora mora madwa wuok madwa timo gima kama kuongi go sim ne ng'at midwa kete posta ogina wadwa ni mondo waketie piem mar gima kama inyalo yie ayie kata dagi to kiyie wabiro timo nang'o seche ma yieni ogina kiyie ni bede gini to ponono ni bedo number 1 ogina dhi nwang'o 1 million go kombe bidhi mi anyalo manyo kaka campaign mondo ji ogona kura mondo abed number 1 to ka koro johera wago kura malich machalo kama to kosegoni kura tiyama kata tongla chielo kinwang'o ukombe tidhigo nyithindi ne nigi chiegi ni din mibedo number 1 to mibedo number 1 ere pesa koro kata family ni weni chamo pesa oko gi omiyo wadwa ni kambi mora mora madwa wuok madwa tiyo gi nying ng'ato in fact ananyalo dhi ne kambi moro motiyo gi nyinga court mondo adonjne mondo chula kuom ketho nyinga notiyo gi nyinga dweche madhi 5 mangima to ato kogochona kata gimokona to madhi e piem nyang'o madhi yudo mokwongo nwadhi e piem kawa ne wang'eyo ni samoro yuto dhi bede maber ukono mano gina donjwe piem ni kibedo number 1 unyalo yudo gima ber adiere ji nogonwa kura pesa ma ji nogonwa kura gi ok nwaneno kata tonglo ano kombe ni matinga lweta ji nena gono gina bedo number 1 the best MC of the year koro miyo gik mwatimo gi ng'ato respect tich ma ng'ato tiyo okoningo beni ng'ato tiyo kodu mar nwang'o pesa mondo yud kaka okonyore en owuon gi ngima nikech adier kigoyo siling 10 ka jopiny go kura kata dhano 1,000,000 kende goyo siling 10 kuom dhano 1,000,000 kata ji 2,000,000 en pesa di ng'ani wuok ka nigi mitoka ne mariembo nyalo ng'iewo lo magero ode nyalo timo gire to in MC to ituomna kama nintie
chieng' moko chandruok magi kore gifwenyo Ogina gini manuting'o nyako kombe namba 1 to kare onge kata kia gima kama Ogina manyaparo dak maber kata dak mamarach kama nikech itiyo gi nyingwa mar mondo ng'ato nwang' pesa to wato gimwa nwang' onge koro akwayo kambi mora madwa tiyo gi nying ng'ato e weche mag piem nikech gik mwatimogi japiny koheri to heri ibedo namba 1 okibedo namba 1 japiny koheri to heri asetimo MC kendo gi sani oninga tim kata mana anniversary moro oninga tim nikech higa masebede pauni higa 20 gi wiye katima entertainment anie thum anie comedy mana mwawera gi weche thum na tim tich achiel ayer tich achiel mana donje wach ma comedy mana timo na chako comedy ka thim omiyo adwa ni ng'ato ka ng'ato respect tich ma wadgi tiyo gima nita nokel manchane kata prince noyude award cha macha gima neno kokaw 1 million omiya award mar insurance inyalo thiedh nyathini inyalo thiedh chiegi inyalo thiedhi gi jogi mano gima ber ke chuoto ji tuore chandruok nyalo donjoni mano gima winjore ok en 1 million momi kas but en insurance manyalo konyi to koro ting'o bau ka ting'o lweta kamano gino bedo namba 1 tama kata tonglo kanwang' ere gima konya kanyo koro ng'ato nyalo dhi nikech ogombo ni mondo obed namba 1 ji wach ni ng'ano bedo namba 1 tang'o migena ang'o miyudo kuom gima kama ng'ato to choko 3 million kuomi kata 10 million kotiyo gi nyingi mondo oyudgo pesa an onge sama nyalo dwokora gi ng'ato e Facebook kata ng'ato yanya kata ng'ato tim nang'o sama iyanya no koki medo gera kech iyanya to ng'ato biro e Facebook Ogina to neno gik mogina timo lendo mag ohala kendo iyudo ka gima lando bedo gi viewers mang'eny gima post dhano neno mang'eny to mae ma ng'ato biro neno go ni kare ng'ani yanye nikech nyiego gik motimo beyo omiyo an ok anyal dwokora gi ng'ato but mato na wuok oko mar kwer ni ok onego bed ni ng'ato tiyo gi nying jowad omiyo mae gima adwa na kwer ni kata waundewa jokonagi wuoguru oko mar chung' ne kwer gik machalo kamagi kech wang' samoro kwa kwer ng'ato biro koni ng'ano hero bodhore ng'ano hero dondore an onge sama sewuok e Facebook na yanyora gi ng'ato ok yot ok en gima yot ahinya mondo chop na wuok na yanyora ng'ato to ma ok adwa na yany ng'ato gima duong' mawacho en true ka ng'ato dhi kata mana gine riban no gino timo maber sami timo maber ni to onge gimiago midog e odi idok e odi makata chiegi penji to kare mani udhi mawinjo ni bedo namba 1 pesa mani nwang'o ni kanyo ionge kata tongla achiel wabeduru ng'ato ka ng'ato respect tich mawadgi tiyo tich mwatimo gi gin gi gikogi wabiro timo gi atima jowa matindo mabende waago piny mobi wasemako badgi an kaka tim Koko Entertainment asegolo ji mang'eny mineno an gi vijende mang'eny mosebedo comedian kata obed ma joma nyiri mosebedo comedian mase act go ma ji oneno ka tinde gin ji kendo gibe gitimo margi be onge go ginyiego jogi timo comedy maggi giwuotho kuonde moko gitimo function kendo mora mokalo kata ok ginyal appreciate no gina momiyo gichopo kuro lakini Nyasaye me polo malo gi joherana to ng'eyo no gina momiyo ng'ane tinde ni kama ng'ane muneno sani ni malo no ogina momiyo chopo kanyo omiyo an awuon asechung' matek gi joma pinygi kata kwatiyo gi inda kane mwago e thum gi inda aluongo comedian samoro amiyo microphone moso jopiny ji ng'egi go ging'ere go gibedo godo ji to magi gik midwaro omiyo kata kabiro namba 1 kata biro namba 1 ok onego bed ni nyalo bedo malitna to ka ng'ato biro namba 1 onego mora to bedo namba 1 to yudo ang'o maka kiny chandruok omako Ogina koro tuo tigono Ogina rambe mondo oyud kaka chango ithiedho Ogina idwa chul bil mar osiptal kogino nwang'o liel ji go arambe ni mondo konyo Ogina to Ogina kokonyo obedo namba 1 ni to pesa mano nwang'o notimo nade omiyo kambi moro amora mawuok piny ne dwa timo lendo kata odwa tiyo gi ji ni mondo tim go piem moro amora migole pesa ma jopiny tiye gi pesa ikech sama japiny go kura ting'ado siling' 10 kuom japiny gona ni japiny kata 5 milion ogo kura n'Ogina kata 2 milion kata 1 milion gi siling' 10 pesa no pesa di iyama kata tongla achiel ok inwang'o ni kombe momiyi bau mowi rangi ni ne mibedo namba 1 ne yudo pesa ng'ato ka ng'ato luor tich mawadgi tiyo please aonge saa mar dondruok gi ji e Facebook be ok anyal timo ainano kama kora chope sani Nyasaye motera to gi jopiny mineno ma an gogi joherana gi motera kama ntie ng'ama neno no Ogina lich kata Ogina chal nade en Nyasaye to gi un fans wagi omiyo nyaka kon fans wani kata bedo ni atimo gimoro
na nikech in momiyo achopo kama nitie. Kambi mar entertainment Nyiero Company Limited osegolo ji mang'eny ahinya. Tamor gi joma segolo. Nikech gidhi mbele gibe gitimo gige gikonyo family magi. Kata ng'ato ko appreciate ni Ogina momiyo konya, Koko Entertainment ema wuoke, but gima duong' ni Nyasaye ochope kanyo ka Ogina momako bade. Mana kaka an mondo chop ka Dr. Sito Kalema nomako bada, wiye ok nyal wil go Sito. Kamora mora mipenja gimoro kata iwacho ang'o, wiye ok de wil go Sito Kaleka Sam. Osito wudo wadwa waja Sembo modak Kadem, to Sito gini nodong' Sembo. To norwaka tiende. Luor mana miyo Sito kaka nauso ne compact gi CD. Emomiyo Nyasaye chopo koda kama koro antie sani. Okoningo benwa tiyo tich moko ni ng'ato tuga gi ng'ato ni kawiya kawani nino ting'e ni itiyo kodi mondo nwang' pesa. Mae momiyo atemo kwayo ni kata in kambi mora madwa timo piem mora wuog oko mondo iket piem tikon ng'ama idwa keto piem. Ogina wadwari. Adwa ni dhi bedie piem mar MC. Ogina idwa ni watim nang'o? Waketo ni number 1 wadhi miyo milion 1 or kata 300,000 to go kombe. Number 2 kata obed nade en kama jothum kama comedians kama gima kama to in wuoni gitimo gini to kata tongloke nwang' ni miyo kombe ba umowirangi ni mane gini tingi ng'ama duong' samoro to ya dala iwuok dala Migori kata Amni Migori itiyo gi transport kamoro ikawo mitoka ni ole fuel kichopo Nairobi ni dhi omo kombe tiyama kata tongla achiel ok inwang'. Wang' chabiro number 1 to kombe mago pesa taonge kombe natero ne kama mamo dhi oneno dala nyaka jaoda gini to ni athina to ere gimi yudo ni mama wan gine momiyo kona ni biro ng'ika kitimo bang'e nyaka kawuono bedo to nabiro number 1 e luo mangima. Ng'ato ka ng'ato respect tich mawar gi tiyo please. Erukamano joherana kuom winja to kendo bende gina dwa ni mondo med kono ji bende umed yawo itu ahinya. Kech agombo ni sama nwang'o gima ber to ningacham kodu. Kobedo na bede piem manwang'o pesa kas taslim anyalo ng'iyo kata dhok abich akoni joherana thoth kata obedo ni ging'eny kamano to joma yudo wadhi Migori dala kacha dhi ayang' dhogi to ayang' rombe to